mar mondo mi ritgi. Samoro kinitiere gi dich, samoro ne mama ni kata baba ni moro entiere kod tuo, daktari onyise ni ma kamisechope ni to koro nek bed ni idhi tiriti arita dala. Ing'eni ok nyisi ga mana ni koro in to koro idhi tho. Inyisi ni ma wasetemo to koro dhi mar mondo mi riti dala. Koro mago ge jotuo ma bende Carol ni samoro ng'iyo ga. Koro kinjo mana kes kaka ma Carol koro wacho no. Diwach yango? Mokwongo kaluwore gi gima asewinjo kowacho, to nitie be weche ma ji podi pok ong'eyo maber. En ni kaluwore gi chik mar piny kae, oboke miluongo ni will ni itiyo atiya kode e wi wach mar pogo mwandu. Lakini will ni ok ti kode mar wacho kaka idhi iki. Koso kuma idwa ni oiki, gima idwa ni otimre toki iki kata kamano. Lakini gima nyaka obed maler en ni will ni en oboke mitiyo atiya kode kuom pogo mwandu e nyithindi kata joherani. Nang' mini will ok ket kaka dwa ni ika, samoro kada no ika kama bende no nyuoma, ka samoro nan gi relationship moko ni kare. Ni kuma na tedi. Cases gi wasebedo go. To kata kinyalo paro kes moro mane ni mar SM Otieno. To wach mane iwacho kae en ni kaluwore gi chik, will en gima pogo mwandu, to ringruok ma osetho ok ne ka gima en mwandu kaluwore gi chik. Koro macha ok gima inyatiyo gi will mondo iwach ni kaka idwa ni oiki koso gima idwa ni otimore. Gima ni kacha en mana ni sama nitie kama ji ok winjre to gidhi e court. Court dhi wacho ni wach ni idhi tim kaluwore gi chik mar dak, kata kaka wawacho ni joluo timbegi gi kitgi. Ema dhi konyo court kaka koro idhi ik ng'ani. Ema koro iluongo jodongo mondo giwacho wechegi. Lakini ewi kaka jahocho be osewuoyo kowacho ni iluongo ga jonyuol kata johera ng'ato sama ochiegni thocha. Ber kapodi wang'eyo ni e will mo owach gi dhok cha, kata ka en gima osemaki koso e cassette koso e memory cha, e recording. Will mo owach gi dhok kaluwore gi chik en mana kare koso inyati mana kode ka osebedo mana ka ng'ani otho dweche 3 bang' wachni. Lakini meaning validity mare en dweche 3. Ma koro ok nyal bedo ni juma kata mana ndalo. Juma ndalo gikone en dweche 3. Lakini kokalo dweche 3 kata ka gima ne ng'ato owacho higa mokalo, sani kaluwore gi chik ok inyal wacho ni mano will mano losa gi dhoge. Will ma ng'ato loso gi dhoge ing'iyo kaka will ma iwacho sama ichiegni thocha. Emomiyo inyati atiya kode bang' dweche 3. To ka ni gino ni wacho higa mokalo to itho bang' kata higa 2-3 ok nyal ti kode. Podi wadok e will mondik cha manigi joneno 2 ma ok gin joma opogne gi mwandu. To ponono ni kaka Sharon Ong'aw samoro wan higa mar 2024 higa mar 2020 samoro nandiko will na mano bitiyo godo. Mindiko titiyo to iketo ranyisi ni ne mindiko to nigi joneno, mano titiyo go. Nikech yare samindike cha kata kichako ndike kawuono inyadhi kiloke pile ka pile, to kata ko bedo ni ndike higni 5 mokalo, nono ni en gi joma